Bas. Owinjore kendo donjo wang'e. Ma koro wasemoke. Kendo liel. Oliel ma serious. Ibedo ni penjo no mari nas cha to kare ng'ayawa. Omari nas cha erigo. Ma kore miluongo ne ya. Iluongo ni MC Omari nas da kongore nigi chake kore kugni areyo to pod chwako setrong ti. Omari chieno jemone mbele wani chiene mwang'eyo to mbele mwayodo. Omari da kongodi yani mano walo Kiswahili. Omari da kongodi. Omari da kongodi. Yes. Modongo to Kiswahili orumo but wabo dhi mbele. Koro kawuono jogi osemanya gibiro oda koro ma od welo ma keto ge baba wenyeri to gima kikinyisi gani ya chiemo to kimewa kikilandi chiemo mo kimewa chiemo to kamiyo nikech nuase chiemo dong samo biro to kanyo wachna wacha jo piny kuma baba dong wanyew chiemo hotel tamiyo mano wachamo chiemb jo hotel ok chiembi bas kare maro kwang'ado kamera ne tatedo no bas maelki iluongo ni Elkan bas mane koro in kawuona batisi luongri ni ya Elkana wich maiti ema medo mirima iluongo ni Elkana dhako layo to ng'iyo wachane kamano Elkana wich maiti ema medo mirima ing'eni ka ji ywak Elkana wich maiti ema medo mirima Elkana dhako layo to ng'iyo gidongine ko ogwo mulo kini wacho bona batisi yes Elkana ina batisi Elkana wich maiti ema medo mirima iluongo ni Elkana wich maiti ema medo mirima Elkana dhako layo to ng'iyo awinji bas dong kuri wija kuri insani kuri ichako wuoyo tipakori ani iluongo ni Elkana wich maiti ema medo mirima iluongo ni Elkana dhako layo to ng'iyo koro wach nyingi keni koro wach nyingi Elkana wich maiti ema medo mirima Elkana dhako layo to ng'iyo doginyu gino wachane gine in capital letters koro wach ipako wache ka gimen mari koro bas ma Elkana wich maiti ema medo mirima Elkana dhako layo to ng'iyo very good wuonwa amedwa na wo bas man tos nyakwara lewi we maslim ok ni oslim no thin pesa mopong'o ire ochiemo to chamo manila mano mino miya ok enero na korgini ya nitie the difference mar ng'ama odhero to gi ng'ama selem koro in ni selem ok idhero obe koro ka selem noka nanga no gola mopong' ng'iyo modongo dino kaka pong' bas aneno ilo jo gine joge jo angla mang'eny maluoga sweta ka indo okiluopo kata vest okarwako giluo sweta nitie bonse mang'eny yuro ko giluo sweta to moko kotone to luo sweta